ine pod timore ma kaka be Kenya no bedo mid level in terms of economy wachnes bedo kiwacho koro gimoro manie opo sirikal ahinya ma gibedo pangruok moro no en iko nego benie okwachi ma kore emergency ma jo Kenya dwaro wach thieth jo Kenya dwaro yedhe jo Kenya dwaro mondo bed gi hospitande koro ng'awo nego benie timo ok en baka pesa mogo ma puka oya gi mo nego benie ior ne jo hospitande gi e counties gi mondo gino kon jopiny ni mar the effect mar bedo maonge pesa no is worse kano pesa otimo go yini ka kitimo development itimo ne joma ngima kigero kundi kino joma ngima to ka ji ok ngima tuo dhi medore ji dhi medo inyore to koro gitinde yorego koro mano miyo sani gini onego kaka ne parliament ogolo report cha onego beni gino ing'iyo to actually pesa ioro mondo gino timore kapod ji rito wach kaka dhi bedo gi Trump to adier gima Trump otimo ni dok rach nimar en wach mana ni American first to obedo elected gi jo America for Americans mogoro wambe jo mo elect gi MCS mo elect gi governors mo elect gi president mo elect gi onego iket Kenya first nimar ma odhi chuno ni pesa taxes mo collect gi matimo gete ne en mar jopiny Memone obeni konyo jopiny mokwongo. Dr. Osuri we chaka kelia nemba kani. Sani koro mise chungo ji made manalo